internship kata mana kan yudo bende nyiso ne en ang'o ming'iyo gini. En ang'o ma? En ang'o ming'iyo, like qualifications bage ming'iyo kata mana gi ministry kapok a nurse obedo posted for an internship. Okay. Koro an previously ne an Kilifi, kaka natieko school tamanyo kamoro manyalo bede matin Kilifi. Kasto ka list nobiro noketa Madhare Hospital, that is the mental and psychiatric health. And then kano ayudo the offer letter mawatero Madhare, ongiso kendo ni ogi kau nursing interns motimo general nursing, gidwaro motimo mobedo qualified in psychiatric nursing, madil gi joma wigi olokore. Okay. So kana duogo Ministry of Health gimiya letter moro adhi go Mama Lucy Hospital. Kana adhi Mama Lucy achako tich maber, negirwaka maber, na achako tich pediatric ward. Natiyo 2 weeks and then kokane letter no obiro. Manonego the next week adhi newborn unit. Yes. Koro kane letter ni obiro, mane CS wacho ni onego wa vacate the internship centers immediately. Ne ane shift godhiambo no. To gino no buoga ma pacha no lala wacho ni to akarango matimore. Onge notice manomiwa, waneno mana memo e Twitter handle mar CS. Mok ni kata ni noyudo kata mana ote simbeu. Yeah. Makata ka ne walero ne in charge kata nurses mane ma qualified mane wan go e shift. Ne gimbe ne gibuok nikech gini noko bedo in any formal communication, ne wabuoka ma samoro no waparo ni gin kata rumors, but with time ne okonwa ni it is true, we have been ogolwa e tich. Muwuok gi kanyo. Yeah, kanyo godhiambo no aparo ni nawuok angiso gini ana adhi dala kata patients mana audumia ginegi noka kono gi maber gimomiyo awuok shift sa 12 godhiambo. Manyiso ni unuwuok kaluwore kod oboke kata mana notice mabende Duale nondike mbui mare mar X. Manyiso ni onge kata mana information kata mana hiye manoket kanyo mopedhi kata mana mosom kata e od fwambo. Onge gima nosom kamano. Wan kaka ne waneno memo, dong ineno kaka memo ne trend. Then kiseneno ni 306, then the reason manondiko ni they are yet to graduate. Meaning one qualified, it's only that pokwa graduate, pokwa the nyasi mar graduation kenda. Poko sidhu kondo. Kata kamano Kevin samoro nyalo mana lero nwa nurses mabende dhige internship. Nyaka obedno gi graduate, nyaka bedno sidhi gi kondo koso.